Machiegni kano nyakon mgajuang chenro en ratil wadhi mbele gimi weche manyien. Apis jaod bura mar kaunti ma Homabay, Dr. Joyce Osogo Bensuda, kokale agulu mar NGAAF oyango chenro mar gero chiro manyasani mar Ratang'a e kar chung'od bura mandhiwa gedo koro madhi muonyo omenda maromo $25 mar konyo ting'o malo chenro mag ohala e alworano. Kolose kinde nyasi mar keto mise mar gero chiro no, jaod bura ma kaunti no Joyce Osogo Bensuda okoni gedo mare obiro kaluwore gi kwayo mag johala ma osebedo kauso kamarach kuom higni mathoth e alwora mar Ratang'a. Gedo mar chiro no biro kawo dweche 5. Igeno ni obiro kelo fuong'ruok ne johala mar Ratang'a ma osebedo katie lwasi marach. Ma en chiro mar ariyo ma agulu mar NGAAF gere kaunti no bang' chiro ma ramba e kar chung'od bura ma Kabondo Kasipol. Over the introduction mar groundbreaking, the empowerment of youths, empowerment of women is critical. And here the youths we have foolish. I do want only empowerment of team. Then you think of you way marka. Okay, no kick team for the work. Then you watch him you put that and discipline and teach my lad. I know Kachulu construct a mabruchulo. Supply of materials. Waboika angeni ni chief boyo. Waboika ni chief okmaniki hardware meat. Waboika ni chief manja supply musumwan. Waboika kupunche fax mukikero kimatafari. But they will have to do the testing. Koroko chiku nuken materials for testing. Ikeno to be tested to give them be approved. Kadi ye to kikao. To kikeno material be tested the right one. To kite mo supply chichi mo wrong or give it to